Erokamano nya Cleophas. Mokwongo we wach ni duond buche nyaka tim yiero e gwenge nikech mano kende manyalo miyo jopiny bedo gi nafas mar chung' mondo yiergi mondo gibede party kendo ndalo mitimo registration ki irito wach yiero no to gipuonjore mang'eny kaluwore gi parties kata duond buche magidwaro donjo kata magihero. To we wach ni e yo yiero no en gima ok yot nikech mokwongo yiero no en yiero kabisa. Ok en gima ikawo mayot nikech yiero ji nyaka e gwenge ok yot, omiyo en gima kawo pesa mang'eny, paro mang'eny, kendo chenro nyaka bed chenro ma clear, maber, mawinjore. To adwa ni mondo awach ni kaka sirikal en sama koro yiero dhi keto sirikal e wang' jopiny nikech ka un sirikal tidwa nonu ni be uketo matek e weche mag yiero in fairness, be uketo weche mag luwo chik sama udwa yiero no, to bende ji dhi yiero e yo moro ma ng'ato ka ng'ato mochung' dhi wuok ka feel ni oloye gi adiera koso loyo gi adiera. Omiyo ok en gima yot. Kendo ka wang'iyo opposition to ineno ka sani nikech former Prime Minister dwa dhi AUC, nitie tungni mang'eny mosebedo nikech nitie joma ng'eny madwa ni mondo obed ogai mag ODM. Tiseneno ka en bende osewuoyo e wachno, owacho ni en pod ngima omiyo koko kik bed mang'eny. But adier kuku mar wach en ni nitie joma olap gi ndong' ne komno. Omiyo for opposition ma sama duond bura nyalo kethore manyosre ahinya kamano. So en okoyot ne sirikal, duond bura mama ochung' ne sirikal to koyot ahinya bende ne opposition nikech weche mawacho go. Erokamano ahinya kendo kaka ilero yo makare. Erokamano Dinah Agai.